Manyoro timo rapar mano mar higa achiel mano mar were mano negi higa mokalo. Ng'anyo notimore kendo nitiere counties mang'eny ma ng'anyo timore sana country man masawa kocha. Nineno ka unlike ng'anyo mang'eny wasebedo go previously, ma ineno ga jonagi kaka jok ma destructive, jok ma anti-development, jok ma wang'o ndara, jok ma timo timbe mayombe ndalo maandamano. Gima nywa neno ni mostly arson kata torching timore yo masawa kocha. To Sharon, nitiere gima nyaka wang'i kaka jo Kenya, especially given the angle ma demonstrations gi koro kao. Article 37 oyienwa timo ng'anyo. In fact, kisome kisungu to wacho ni every person nigi ratiro mar timo ng'anyo peacefully and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket and to present petition to public authorities. Matieni ni ka un gi oboke moro mudwa keto kuom jok muyiero, public authorities, mondo mi ging'i kendo giranga ne wach kaka dhi nikech weche to ng'eny. Wan gi weche mag ushuru, wan gi weche mag nek, wan gi weche mag mibadhi madhi mbele. Koro ka nitiere gima chal kamano, katiba oyie ne jopiny oganda mondo otim ng'anyo mamuol ma ok oting'o gik moko manyalo bedo ni gin ligangla, to bende oyienegi chiwo petition ailagi ne jotendgi. Inyalo chiwe National Assembly, inyalo chiwe executive. To mano bende duoka e constitution mar Kenya. Ing'eni constitution article 1 wacho ni sovereignty belongs to the people. Matieni ngufu te kata tekre te ni kuom oganda. To tekre ni onyalo bedo delegated. Onyalo bedo delegated through, onyalo bedo exercised directly. Onyalo bedo delegated to the National Assembly kata Parliament. Onyalo bedo of course one gi two levels of Parliament, Senate gi National Assembly. Onyalo bedo delegated to the executive, to onyalo bedo delegated to the judiciary. But article no bende kisomo owacho ni ratiro no nyaka time kotenore kod katiba. Koro miyo ng'anyo ma kawuono ni manyoro kata ma okalo ng'anyo mang'eny mosekalo nyaka wang'i gi ane gi lenses mar the constitution. Ni constitution oyienwa ng'anyo article 37. In the constitution no bende article 2 wacho ni the constitution katiba binds all of us. Onge ng'ama duong' ne katiba. The president, Billian, Ann, Sharon, kata ng'ata ma e street kacha. Katiba thiedhowa kata tritwa maromre. Koro onge ng'ama nyalo wacho ni oduong' ne katiba. Koro miyo kata ka en ng'anyo kaka bedo provided for under article 37, onego bed ng'anyo matimore e ratiro kaka 37 owacho cha. Makoro manyoro no timre ratiro kosoyo kalure koda in. Ng'anyo ok nyal bedo maratiro ka wacho ni you are going to occupy the state house. Ng'anyo ok nyal bedo ng'anyo maratiro ka wang'o gach polis. Ng'anyo ok nyal bedo ng'anyo maratiro kugoyo polis. Aneno ka kijana moro nyomiyo polis ng'wech Thika Road kacha. Ng'anyo ok nyal bedo ratiro ka iwang'o supermarket. Supermarkets bedo looted. To bende ng'anyo ok nyal bedo maratiro ka weche mag kuo ng'eny. Dong samoro ng'ato nyalo wacho ni jonjore bende kao koro okang' mano mar riwore gi jong'anyo nikech ng'anyo kana chako kani nyalo koro mana paro kwasaga kata kamana kani wacho ni ok idhi ng'anyo gino mara ni luo chenro achiel kachiel kata ne wang' jowi obed nyaka londo. Kano chako nano mana ji nitiere gi pi bendera Billian biro bedo kanyiso chal mar wache mane nitiere ng'anyo makamano. Nano gi pi bendera nano gi bende gin mana gi firimbi. Sharon, mana dieri nitiere jok madhi e ng'anyo to filtering niere jonjore to kata ere jong'anyo. Sirikal nigi tich matek sana. Pile ng'eno ogogi gi kidi kata sani pod obro gogi gi kidi nikech we have to balance the rights. Right mora mochiwe katiba nigi limitations under article 24. Right mora be momi nyaka itime responsibly. Koro debed gima ber ka wa blame ogwang' to gweno bende bedo blamed. Ogwang' ma in this case wanyalo tiyo gi analogy mar ogwang' en jo arita kata security police. Police nyaka ng'ine ni seche ma githiro ng'anyo marach kata ma jonjore osedonje
gitiyo gi force ma is proportionate, gitiyo gi force ma is sensible. To mano be osebedo ka miss in many of the occasions. Yudo ka kata nyocha machiegni kane wach ng'anyo mar Ojwang dhi mbele, yudo ka police otiyo gi rubber bullet ne ng'at ma was not armed. Koro nitiere sama wachayo gweno, bende wachayo jok madhi e ng'anyo gi kobedo armed, jok madhi e ng'anyo gi ka loot gik moko, nikech ok inyalo wacho ni jo ng'anyo peaceful to bende ok inyalo wacho ni magi jonjore to magi gin jo ng'anyo, nikech jogi te oriwore. Ere methodology minyalo wacho ni jogi jo ng'anyo to jogi jonjore. Erokamano ahinya. Billy Anini, achiel kuom jong'anyo mantiere ng'anyo